Kawadhi nyime ni riwruok mar gavanas kwayo piny owacho mamalo mondo kik gidonjre e tij duol mapogo kendo keyo yedhe pacho kae KEMSA. Jakom migawo mar thieth e duol no Muthomi Njuki wacho ni KEMSA ka owe thuolo mondo tije eka jopiny biro neno ni kata biro neno ber mare. Njuki mabende en gavana ma Tharaka Nithi ne wacho magi e romo makelo kanyakla jolony e weche keyo gige thieth e piny mangima matimore e boma ma Nairobi. Njuki bende ne owacho ni riwruogno mar gavanas biro neno ni olok chike matayo tije KEMSA mondo gavanas omed thuolo e board mar duol no. I have said, and I will reaffirm that again, that it is not possible for KEMSA to be autonomous and efficient if they keep on getting instructions from out there in the Council of Governors, in the Ministry of Health, and from many other part of government. If we give them opportunity to supply, let us give them the autonomy they deserve and audit them out of their own efficiency or inefficiency coming from within. KEMSA has been having an issue in terms of meeting the demand for the counties. The referral rate for drugs is been around 60%, which the efficient and normal is around 5%.